Jokenya koro dong mana kod ndalo 12 mondo gindikre ayanga ne okumba manyien mar SHA kanyaka sani mana Jokenya 1.2 kende emosendikore e bwo okumba manyien. Migawo mar thieth oyango ni chenro duto kamoting'o chudo e bwo SHIF biro weyo tich otieno mar tarik 30 dweni. Maende timore kata obedo ni doho nyochungo chenro mar okumba manyien mar thieth mar SHIF kuom chako tich. Simfros Okinda miyo ler mar wachni. Jokenya mapoko ndikre ayanga e bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF ni kod matin ne jumbe 2 kende mondo tim kamano ka chenro duto mag NHIF idhi dari tere bwo okumba manyien mar SHIF chakre tarik 1 dwe mar 10 higani. Jagoro mogirore migawo mar thieth Tarik Mutayo yango ni chenro duto e bwo okumba mar NHIF rumo ayanga otieno mar tarik 31 dwe mar 9 higani. Anybody who goes to hospital, treated, discharged, inpatient or outpatient, effective 1st of October, will be treated under the Social Health Authority benefits that we have listed in our earlier presentation. Kimutayo lero ni kata obedo ni doho nochungo chako tich ayanga kod okumba manyien ni ne gioro apil kendo kwayo ndalo moko mondo konygi chako chenro ni. Immediately, our council applied for the stay of order which was granted by the same court, the same judges, that you are given a stay order for 45 days. Kimutai bende olero ni girito ng'eto mar doho mabiro tim tarik 20 kata kamano chenro duto dhi nyime kaka nochan. We have since filed our appeal, the formal appeal, after we are given the 45 days of stay of execution for us to file our appeal. We have submitted our appeal and filed the Court of Appeal. The ruling of that is going to be delivered on our application for stay of order, which you have requested the court to grant us a stay order for the period and when the case will be heard and determined. That ruling will be issued or given on the 20th of September. Sirikande mag gwenge orwako chako chenro mar SHIF dwe manyien. Jakom mar komiti mochung'ne weche thieth e riwruok mar Governors Midhomi Njuki olero ni Governors oyiere kod thoth chenro e okumba manyien ni mak mana weche 3 ma gibiro loso nyime. How do we make Kenyans really find the need to contribute compulsory, because it will be a very big task to make all of them pay in where the government is not supporting. That should be question number 1, and we must have a solution to that. As long as we have that loophole called the indigents, those who cannot afford, most Kenyans will go to any length to ensure that they are in that category that cannot afford, irrespective of the fact that they can be able to afford. Nyaka sani mana Jokenya 1.2 kende emosendikre e bwo SHIF ka Jokenya modong' ijiwo mondo ndikre kapok ochopo tarik 1 dwe mar 10 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Midhiero mag jalup jatend piny Kenya